Enda til wadhi mbele gi weche manyien. Jo-Kenya nitiere kod thuolo mar juma achiel mar golo pachgi ewi lokruok alunde ne chike mag osuru ma migawo mar omenda dwaro ni otigo e choko malo bilion 174 ne riembo budget ma hik omenda 2024-2025. Lokruoge ma kamago motisi ni Tax Laws Amendment Bill 2024 kod mar yore chako osuru ma idendo ni Tax Procedures Amendment Bill 2024 osesom mokwongo e od bura ka sirkal geno pach jopiny mondo mi gilos chike ma jopiny oyiego. George Batine giler. E kinde ma pod sirkal gunyo wiye wi kaka onyalo yudo omenda mag tayo chenro ne jo-Kenya, migawo mar omenda oketo geno mare lokruok alunde ma idwani otimne paro mar chik mar omenda mag 2024 mondo gisol omenda maromo bilion 174 koting'o osuru moketie mwandu momede ndhadhu kata VAT, osara kod mwandu molosi e pacho ka kod mago ma igole pinje maoko. Kaluwore kod lokruok midwani otime chike mag osuru, jopinje maoko modak e pacho ka kendo yuto margi wuok e pacho ka ibiro dwaro ni ochul osuru mar 6% midendo ni Significant Economic Tax. Osuru no bende dhi mulo kembe matayo tijegi kokalo e mbui, kata malapar bende ibiro ng'ad kuom ohala e wi nyinyo ma kembego yudo higa ka higa. Jowuoth mang'iewo otiko magi kokalo kuom jo-ohala ma uso otiko kata agents bende ibiro ng'ad kuomgi osuru mar VAT mar 16%. Lokruogego bende dwaro ni ji madonjo e kuonde rito le mag bunge ma sani onge gima chulo biro golo osuru mar VAT maromo 16%. Kaka yor jiwo weche mag pur, migawo mar omenda geto neno ni ok okawo osuru e wi yedhe mag nego kute puothe, mbolea kaachiel kod mwandu ma ilosogo mbolea. Lokruok e chike mag osuru bende geto dwoko piny pek ma joma chulo osara osebedo ka yudo kaluwore kod kaka osebed king'adogi osuru, koting'o osuru mar udi ma nengogi oyweyo kaachiel kod mar aguch omenda mar thieth midendo ni SHIF. Ka osuru ma kamano koro ibiro ng'ad e wi omenda duto ma jal machal mosara yudo, kopogore kod kawe bang' ng'ado osuru mamoko. Kuom ranyisi, jal machamo osara mar Sh50,000 ibiro kuong golo osuru mar udi, ng'eto mar airi kaachiel kod mar SHIF, manyiso ni obiro kungo Sh525 made ong'adi kaka osuru kaluwore kod yo ma osebed king'ado godo osuru kuom jo-osara. Kaluwore kod wach migawo mar omenda mondo tim lokruok ne paro mar chik mar omenda mag 2024, jopiny biro yudo thuolo mar golo pachgi ne komiti ma ochung' ne weche mag omenda kod tayo chenro e od bura mamalo e kaunti ma Isiolo tarik 18 dweni e kar romo ma Bishop Menza Hall kod Bungoma e Rumidhi Bagi Red Cross Hall. Tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 ni, romo mar kawo pach jopiny idhi tim e alap matonono ka e kaunti ma Mombasa, ka e kaunti ma Siaya bende idhi tim e tich ariyo tarik 19 dwe mar 11 ni e kar romo mar IBC Hall. Romogo duto biro chakore kar saa 4 okinyi. E kaunti ma Nairobi, romo mar kawo pach jopiny ochan kochakore wuok tich tarik 25 nyaka tich ang'wen tarik 28 dweni e kar romo ma KICC. George Bati, Ramogi TV.